Yes. Adwa interject gimoro. Yes. Orata is a dead man. En oonge. Mak wawuoyo weche ma Homa Bay, Orata is nowhere. Orata was just a governor there. Deputy, E weche chama. Deputy governor. Ne en deputy governor. No, ok en governor. Tawacho kaka wuod Kanyamwa to wuod Homa Bay. Adwa nyiso osiepna ni samoro biro gi pache moro. No, Owuoyo ka. Wago ga mbaka Wago mbaka. mar demokrasia. Mbaka kama ji yware. Yes, correct. To en odifa gi nyien. Okay. To amba difa kode. Correct. Ok inyal bedo chairman who is dead on arrival. Ionge influence, ionge anything. Aparo ni oganda ong'e ni Orata en ng'a e piny Homa Bay. Orata en ng'ama iwacho ni en opportunist. Mano yudo gika kibahati. Jakom ok nachali to awuod kuro. Party ka onge wanga there is no party e Homa Bay. Why? Nikech Orata, or, who is Orata? In party matters, bo apia sani. Be inene conferences go. Nyaka noweyo bedo governor. Is a personal friend mara, ma kata kobedo nonena, an ema nawuok kode Nairobi ka, kodhi dwaro bunge kolaro go jode. Ki opportunity manoyudo, Orata nodhi mobedo nyaka governor. Jalup governor. The jalup governor. Yes. Then what is he doing to the party? You know what the party stands for? Ng'ani donge jakom. We must build the party. Migosi George Batia adwa We keto must kamoro give correct activities for the party. matin. Adwa interject. Eh, interject ne maer. Yeah, Yes. adwa interject matin. Adwa keto ng'eyo moro matin.